Kod nyimeni Jod Burama Suba South Karoli Omondi onyiero paro mar sundo bago karo paro noero mar sundo bago mbulu mar paro higa mar 2027. Omondi lero ni onge gima biro kethore ka obagi yiero ma higa 2027 kaka osebed ka itimo bang' higni 5 ka higni 5. Jotend migepe Musalia Mudavadi ne olero ni piny Kenya nyalo yudore kama rach po nono ni ombulu mar paro no okobagi mar loko fuoni moko mag katiba mar 2010. Karoli Omondi mabende en jakom mar komiti mochung'ne ng'iyo tije katiba e od bura mamalo onyiso luoro ni paro mar Mudavadi geto galo jo Kenya. Wach mar yiero ma 2027 bro timre kaka katiba dwaro. Kata kane okotim lokruok mag boundaries mag constituencies gi wards, mano konyiso ni yiero ok nyal tim nikech jogo ma nigi osechopo higa mar go kura pod oyiene gi kawa kura gidonje register gidhi gigo kura. To be constituencies kiloko ok med gi gin 290. Constituencies ok nyal med, inyalo mna lok nying gi to gi joma nie igi. Wards eminyalo medi, to ward kata komedi katiba wacho ni kolok boundaries kata wards owinjore tieke dweche 12 kapok ochopo yiero. To ko odeko ma wachopo yiero to wards manyien kata constituency mano lokigo gin koro ok go kod gi kura, irito nyaka kura yiero mabiro biro bang'e. Mane gima katiba wacho. Kora dwa nyiso jo Kenya mano gona sime mang'eny mapenja ni gini en ang'o. Yiero bro dhi mbele kaka katiba dwaro 2027 dwe mar 8. Mane kaka katiba dwaro. Wan kaka jo komiti mochung'ne katiba e bunge nwaseromo gi IEBC mwawinjore kodgi ni ka nitiere gimoro ma gidwa ni ging'e maber gidhi e Supreme Court omigi gimiluongo ni legal advisory opinion. Koko tim yiero to jibro neno ni en mpango mar medo wabunge, medo senators, medo governors, medo president, medo MCAs ndalo e office. To ing'eni ta mar president mondo medi nyaka dhi e referendum, ok nyal medi. Koro gima gitemo wacho ni koko ng'iye maber Kenya nyalo chopo kata kuma koro onge president. Kwa dhi nyimeni higa mar 2025 od fwambo mar Ramogi TV nomenyo moko kuom sigana mapek